Kadem te manoa North Kadem Ward kobiro ywaga chieng' mondo ochung malo ofwane kiwanja ni. Jo Kadem te mano biro diere chunge chunga kama entie ibed migogo chunguru malo. Jo Kadem te ma obiro ywaga chieng'. Afwane uru. Erokamano. Ero uru kamano ahinya kendo uru ero uru kamano ahinya. Nitie joma ne wawuothogo mwabirogo ka. Abiro kawo achiel kuom joma ok jo anyuola mag dala ka. Abiro luongo Peter Odongo mondo obi omos ji e lo joma obiro ma ok jodalawa. Peter Odongo machiegni. Tok mano Otieno Kowino kama intie chungane malo. Otieno Kowino nobiro modeko, mano Jakowiso, erokamano ahinya, erokamano ahinya wuod omera. O mokwongo aduoko mos ne famili monwang'o lit madala ka. Achako aduoko mos ne anyuola ma Kowiso, ahinya ahinya to joka chiro ma weg nyako ma koro wabire ni. An abiro ka gi kode ariyo. Koti achiel abiro ywago waya. Nyako monindo ni en waya. To nang'iyo gi joodgi, joka min-gi. Wan kodgi gi osiep moa chon. Mar ariyo, wuoda mar ariyo onyuomo nyamin mama ma nyare onindo ni. Pod en nyombo manyien mapok obedo formalized. Koro wuoda no be ne onge. Jaode no nobiro ka ma nyamin mama nyathino nindo ni. Koro naluwo bang'e gi jaoda. Jaoda be ni ka. Kama entie ochung' mondo ofwane chokruok. Nadhiambo eri. E Nadhiambo e chow. Wan kod wat sani. Ne chuna ni nyaka nachop. Ero kamano. Mar adek, agone jodalawa ma bochako luwo bang'a gin kacho. Chunguru fwa. Ero kamano. O erokamano ahinya japuonj Odongo. Kapok adhi anyuola modong' adong' gi ji trip ariyo chien tatieko. Akawo thuolo mondo anyisu ni era kama wantie ni wan gi area san chief morito sub location mwaye Charles Okoth. Mane chief marito Charles Okoth kama intie ere i mondo imos chokruok kech iruoth mowuotho kodwa ok dang' ia ka mok imoso chokruok e lo joma obiro ywago nyar Kademni. Charles Okoth machiegni. Mabiro no mano Asan Chief Maganga sub location e Central Kadem location Nyatike sub county. Mano Asan Chief manyo rito nyathi mosenindo kanyo pok oyudo lowo pod en dala kocha. Chief machiegni. Ah, amoso joywak wetena nokweuru. Wago erokamano ne Nyasaye moyie mondo wachopo ka e thuoloni mondo wabi waywag migogo mowagolo kocha ka wabiro ka waduto. Watimonu mos ahinya ne jodala ka kendo wago erokamano kuom ah, bedo gi kwe e okang' maber mane utimo mondo uyie nyarwa ni nyal ika e okang' mosetimeni. Omiyo wakawo weche duto waweyo e lwet Nyasaye. To moloyo walemo ni kwe ma mondo obedie, gik moko duto odhi kare. Ang'eyo ni ka nitiere bende jotich wetena marito ka. Ang'e ni samoro gisebiro, samoro podi. But ang' nwayud thuolo mondo wang'e ni gintie kata gionge. Ka ok kamano, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye oritu duto e nying Ruoth Yesu. O erokamano area Asan Chief Maganga sub location. Kotieko to abiro kawo thuolo mondo ami min Feni tiyo Ageng'a secondary. To ja Ageng'a secondary wan go ka abiro kawo thuolo mondo amigi kendo gimosu. O basa ni wabiro go ok ang'e ni entie machiegni kata ka dipo akia kata principal osedonjo diere ka. Akwayo kama, e seche ma wadhi mbele wakwayo jowa ma joka Dem kata ibedo keo to intiere ka, wakwayo ni tent mamalo ni ochung te mondo odhi e tent ma piny cha. Ok uchung tents ariyo, wakwayo tent mamalo ni tent ma piny cha pod dong' gi tent machielo cha. Koro tent mamalo ni te odhi e tent cha. Kata ibed okewo. Aparo ni majority mosewuoyo mang'eny cha ema mondo mi odhiyo. Joma osewuoyo ka te to joma nitiere folen gin ema mondo mi gidong'. Oh, erokamano Ageng'a Secondary. Aya. Basa bi bathe ka. Okweuru jo-Kristo. Wago mos makende kaka Ageng'a Secondary School. Jowa mang'eny obiro ka, gin e iye ka. Koro ginyalo biro gi fwa koso ginyalo mana nikech wan kata gi principal e iwa ka. Eh. Koro jatenda kin machiegni. Principal Ageng'a Secondary School. Hello, Mr. Kombwayo, Principal Ageng'a Secondary. Thuolo ni wakawo mondo ibi ka, imos chokruogni, ilo Ageng'a Secondary School aseneno ka, subordinate staff magi be osebiro ka, in be bi abiya, ang'e ni jagweng' ka, samoro gweng'ni be ok ing'e maber, koro thuolo ni mari. Disrupt program. Ere kaka ji wuoyo to jomoko dhi chiemo. Uh, ero uru kamano. An eh, Silas Kombwayo, eh, principal ma Ageng'a Secondary. Ageng'a Secondary School Mama Feni ma wang'iyogo kaka Nyagem kata min Achieng' tiye. Mochung' mbele ugi gin eh, jotich wetene en amigi thuolo gimosu kaeto atiek gi matin ma wan go. Erokamano. Mochung' ka an nyinga Owino Ngeta, min Achieng' watiyogo. Erokamano. An mara John Onyango, min Achieng' watiyogo. Erokamano, an Maurice Okech Okelo, min Achieng' watiyogo Ageng'a. Lilian Auma, min Achieng' wan Ageng'a Secondary. A Yesu opaki uru, opaki uru Yesu. An Jacqueline Achieng' Oginga, min Achieng' watiyo godo. Okwe uru jogo te mobiro kowa konyowa kowo Feni kata Achieng'. Mara iluongo ni Emily Anyango Uko, min Feni watiyo godo. Richard Opiyo Angolo, min Feni watiyogo. Erokamano ahinya. Mokwongo akawo thuoloni mondo agone min Achieng' mos makende ahinya. Min Achieng' tho nitie, to nyadi mang'eny tho kobiro kama, ji kawe mopogore. Kendo ng'ato nyalo nyisi story mopogre. Tho no ondik e muma. Koro kotimore, ndiko emochopo. Kawe ni ndiko mantiere e mumb Jehova Nyasaye emochopo emotimore ka. Ochal mana gi tho mamoko mosetimore ne ji. Kata ma ng'ato be koro nigo kamoro sani, kata ma kiny nochak otimre ne ng'ato. Awuoyo kamae nikech min Achieng' atiyo kode ageng'a nyoro kanyo pok awuok ageng'a. Wuon Achieng' Atiyo godo ageng'a, Maurice atiyo godo ageng'a, adonjo ageng'a ayude ageng'a kanyo, weye ageng'a. Koro an atimo mana mos kabisa ne nyathi matis, Achieng' ne pod tin, mane pod nyalo timo gik mang'eny e piny ka to ok wanyal tamo Nyasaye timo dwache. Mad Nyasaye ket chunye kama okwe e nying Ruoth Yesu. Iluonga ni Maureen Ochieng', atiyo Ageng'a Secondary School an Baza. Ago mos makende ahinya ne min Feni kuom wito nyari. Ang'eyo ni en ema nunyalo nini riwo kode paro. To akwayi ni gimoro amora timore gi reason gimomiyo otimore. Seche moko nitie yo moro mane Nyasaye dwa fwenyonigo weche moko. Koro wakwayo family ni ubed gi kwe, family mar Ageng'a, Kowiso, wagonu mos makende ahinya. Ero uru kamano. Ok abedo gi thuolo mar ng'eyo Achieng' owuon nyaka kawuono ka en e hali ma entie no. To e sikund Ageng'a, min Achieng' iluongo ni min Achieng'. Ji mang'eny kia nyinge. Ka awinjo ripot ni oyudo liel, okona ni Achieng' miluongego no emokalo. Aparo ni en kuyo ahinya kuom mama. Ariwora kodu gone min Achieng' pole e mosetimore ni. Mana kaka joma notelo nowacho, ne en chano mar Nyasaye ni kawuono en wariwre kodu ka duto nikech wach moyudowa ni. Wakwayo mana kwe gi hoch gi lemo makende ne min Achieng' to gi jaode gi nyathine modong' ni gibed gi hoch gi kwe mar Nyasaye. Ero uru kamano. Erokamano Principal Ageng'a Mr. Kombwayo. O atieko. Mine Achieng' ema nadwaro ka gi wuone Achieng' ariyo gi to watieko neno wa kademwa. Mine Achieng' gidhi koma ji odhiecho. Koso gito gidong' ka? Aya, mine go ka gintie to gichop ane ka. Awacho niya, weyni Achieng' gi nyimine Achieng' gibi kanyakla. Weyni ne gi nyimine ne gibi ane ka kanyakla. Jowa program jogi wacho ni adiyo negi koro. Bi ane uru. Be dholuo donge winjore? Ka in nyamin Achieng' to in ni wai ga Achieng' bi abiya. Nyimine Achieng' gi weyni Achieng' wabiru kanyakla ne program Achieng' ni Achieng' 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 nyar chiro ni Achieng' ni an ang'e ni migogo mane ohingo ji gi ywak ne en Achieng' nyar Orondo kare be nitie mana migogo ma pod bago bago Achieng' e piny ka yawa. Ei, an pok naneno jogi. Ni un kanye? Oh. Koro atimo niya, wakonyre uru nikwop idwa kawo program. Koro nyimine Achieng' lile ma kwongo ulo nying, nyimine Achieng' kende ma ulo nying gi, kapod weyni go timore nade? Odong'. Koro nyimine Achieng' wachako go. Amosou ni okweuru. An gi nyinga iluonga ni Alice Achieng'. Monindo ni en nyathi nyamin mamwa. Koro aluonge ni nyaminwa. Beruru. Nyinga en Evelyn Awino, Achieng' en nyaminwa. Elive Achieng', Achieng' en nyaminwa e od babawa. Lady Sheila, Achieng' en nyamera, mama gi ema tin, mamawa ema duong'. Caroline Auma, Achieng' en nyamera, ot matin. Odoyo Beth, Achieng' en nyaminwa. Winnie Achola, Achieng' en nyaminwa. Bento Ochieng', Achieng' en nyaminwa. Millicent Achieng', Achieng' en nyamera. Mary Ayo, Achieng' en nyamera. Beryl Anyango, Achieng' en nyamera. Orondo Doreen, Achieng' en nyamera. Okong'o Rose, Achieng' en nyamera. Elizabeth owuonda, anyaro owuonda tatedo gwasi nowach ni ng'ato wuoyo kata achiel. Feni nyaka wuo kuome nikech kanyo cho biro sindo kocho kelo chokruok e kanisa mar Pefa. An ema nokwongo donjo oda kendo nwaherore gi Feni mang'eny. Feni ne en jahera. Ka nobiro nyaka one nomosa. Lakini anyiso min Achieng', tho ok en rwenyo to en chako ngima manyien gi Ruoth Nyasaye. Weche duto mosewachore, we. Nikech sani gimodong' en mana luwo bang' Yesu. To gimomora, na chieng' nyathiwa otho kowarore kendo ong'eyo Ruoth Nyasaye. Kendo kaneno welo man ka, thothgi gin jolemo. Omiyo agone jo Nairobi erokamano kuom tich mutiyo maratego ka uketo nyaminwa ong'eyo Ruoth Nyasaye. Agonu erokamano maduong' kabisa. Ago pole ne wagogni wa te nikech wasewito achiel kuomwa nyathi mathin malich. To Nyasaye nosepango ni mano odiochienge modhiye, wan bende waluwo mana bang'e. Nyaka Owiso ka Nyasaye oyie, wabiro romo. Ero uru kamano. Monica Akoth, Feni en nyaminwa. Yesu opaki. Yesu opak kendo. Alice Oguda, dhako mowar. Ahero Ruoth Yesu kaka jawarna. Feni en nyamera. Nyasaye ber seche te. June Lensa Feni en nyaminwa. An iluonga ni Jacinta, Feni en nyaminwa. Benta Adhiambo, Feni en nyaminwa. Lilian Adhiambo, Feni en nyamera. Amosou nokwe uru. Monindo ni Achieng' en nyamera. Amosou duto ni Yesu opaki. Nyinga Margaret Atieno, Feni en nyamera. Amosou nokwe uru. An Florence Amenya, Feni en waya. Praise the Lord. Mochung' kani Evelyn Oyugi. Feni is my sister. Amosou nokwe uru. An gi nyinga Eunice Achieng' Aria. Feni en nyar omera. Opak uru Yesu. Nyinga en Elida Anyango. Anyar Aria Kakumba, ma nyar omera. Amoso chokruok nokwe uru. Gi nyinga iluongo ni Melda Uma, anyar Ariya. To mong'ere ahinya en Pamela. To kada wuoyo ir nyar omera ni, nyar omera ni kane pod a, to nwachalo nyithi ot. Kendo nasiko odgi ma kane wan tinyalo paro ni anyamin gi. Kumoro amora mane entie, notemo matek mondo omanya mondo abedie. To kata kamano, nyombo nopogowa kaka pogo ji. To atimo mos kuom thone. Nyasaye mondo okaw oket chunye kuma okwe. Feni en nyar owadwa. Amosou nokwe uru. Atimo mos ahinya ne wagoma. Achako atimo mos ne Kadem mowito Feni. Achako atimo mos ne wagogni ma Feni oweyo. An nyinga en Jesca Ngome, anyar Opiyo Jakadem. Mang'eny manyalo wacho ir Feni onge. Gima ang'eyo ir Feni ni Feni nye en nyathi ma jahera kendo nye nyathi ma jaluor. Nyasaye oket chunye kuma okwe. Amoso ji ni Mirembe. Amoso ji kendo. Achienga ni an an waygi. Baba gi ema luwo bang'a. Koro ma nyara. To nyathina ni nyathi malong'o. To aduoko ne Nyasaye erokamano. Nikech achieng' asebudho kapok aneno. To achieng' nyocha obiro ira machiegni. Ma anene. Koro an gima anyalo wacho mang'eny onge. Tho achieng' opoya. To ok rach. Duto kanyo ema ji dhiye. Nyasaye okete mana kama okwe. E seche ma MC mar jodala biro, wakaw thuolo ni mondo mi achiw direction machal gi ma. Tent ma wabede kani, ka en Kadem. Kadem temo a loka north, ubro bedo e tent ni mwamed uga ariyo man piny go, mondo wabed kanyakla achiel. Kasto tent man malo bada korka chwich ni, kaendi awene church, Awene wendwa mamoko bende ma giriworego. Achak aweyo kanyo bende ne artist magwa mag gospel, mage joma bedo kama ka giinge. To abiro gombo mondo mi wamedre kodgi gi tent maka. Koro kijadala, tim bedo pod onge wendo mochung'. Ting'i kik ubed e tent to welo moko obed e chieng'. Kasto tent ma piny cha wabiro konyorego nyaka gi ochewa madonjo. Koro jodala beduru anena kung'iyo ni to en wendo mane modonjo to onego bed ni obed kanye. Kok kamano to eruru kamano. Apani wadhi kwatieko neno mine achieng' manitie sudru machiegni wadwa tieko wawe program mine achieng' mere kech ka gin mere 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 sudane uru ka machiegni thuolo ni maru mabiro go mago mere ma mine achieng' dala kocha kendo aneno ka gisechungo gibiro. Bang' mano abiro dwaro jodongo manitie biro biro kato watieko wajokadem. Merego wasudra asuda mbele koni wabiro abiya. Udoko min nyako biro abiya mos kaka ubiro no mondo uriedna kaendi. Mana mama ma min Achieng' ema ang' ne kanisa nomi thuolo to min Achieng' modong' to watiekogo ka. Wadhiuru koni, auru e kuma ji obede e tendno. Wadhiuru malo ka matin. Adwa ni ayang ni chokruok ni mosebiro mbele kagi magi mine mosenindo Feni Achieng' Oyugi. Omiyo adwa nakaw thuolo mondo amigi kacho gi mosu to nakwayou ni program osedhinwa maber ka dipo ni in gi wach mochuno ni nyaka iwach nongek mana matin to watieki. Wachako gi tung' kaendi. Amosou nokwe uru. Gi nyinga iluonga ni Eunice Akeya Nyasakwa, achi Michael Opiyo. Atimo mos ne tho monego nyara. Mang'eny manyalo wacho onge. Tho en ngas ma ng'ato ang'ata kale, tho ok en rwenyo. Ago erokamano kuom biro mondo ukonywa kowo nyarwa. Erokamano ahinya. An Eunice Oyugi Opiyo. Achieng' en nyathina. Ndiko wacho e muma kanyo ni ka ng'at makare otho to polo mor. To ka ng'at marach otho to polo okuyo. Kuom mano, Feni onindo e sa maber ka otiyo tich mar Jehova Nyasaye. Ang'eyo ni polo mor. Waywak kaka dhano nikech pogruok en gima lit ahinya, to polo to mor ahinya kod nindo mare. Ka ok kamano, to Nyasaye mad ket chunye kama okwe, kendo onind mos ei liel ka orito chier chieng' ma Yesu Kristo biro duogo e nying Ruoth Yesu. Amosou duto nokwe uru. Mary Oguda, nind gi kwe Nyakowiso. Iluonga ni Mary Atieno Owino, Feni en nyara. Iluonga ni Pamela Ogutu Okong'o. Feni en nyara. Eunice Mola, Feni en nyara. Irene Oguda, Feni en nyara, nind gi kwe Nyakowiso. Mary Odoyo, Feni en nyara, nind gi kwe Nyakowiso. Karen Adhiambo, Feni en nyathina. Ruoth mondo oketna i kama okwe. Doris Adhiambo Yugi, Feni en nyathina. Florence Adhiambo Kong'o, Feni en nyara, tatimo mos. Kanyocha chi wuoda otho to nayudo jawer e dier ot manower sawa sawa. Koro awacho mana ni Nyasaye oket chunye kama ber. Erokamano, an Juliana Luoch Okong'o. Feni en nyara, to nend Feni ma dang' atim mang'eny onge. Feni otimo nende kende, nenore. Ero uru kamano. Jane Odoyo ma nyar Sakwa Bondo, Feni nyara. Jennifer Kumu Morris, Feni monindo en nyathina. An e mamagi maduong' min gi luwo bang'a. Gima anyalo wacho kuome mang'eny onge. Nyasaye oket chunye kama okwe. Ne wahere to Nyasaye nohere moloyowa. Dorka Achieng' Opiyo, Feni en nyara. Wabed kwang'eyo ni yo moluwoni ema wan be wadhi luwo. Koro kapok waluwo, ng'ato ka ng'ato ononre e nying Yesu. Okwe uru, okwe uru duto. Agoyo erokamano ne tho Achieng'. Gimomiyo agoyo erokamano, Achieng' otho e Nyasaye. Jo Nairobi, agonu erokamano ahinya. Ora morwakowa ka, agonu erokamano. Agonu erokamano Waloma, urwakowa e yo makare kendo e yo maber. Mae ema golo osiep, mae ema golo wat. Koro wagonu erokamano. Adhi kuom Achieng'. Achieng' an e min gi maduong' manyocha onindo e ode. Oda manyocha Achieng' ninde. Puonjogi sigana kaka dayo puonjo nyithindo en nyara to en nyakwara. Onge gima anyalo wacho kuom Achieng' nikech Achieng' kachako nawacho sigande to bor anyalo hinyo piny to piny dhi marach polo be biro ero uru kamano. MC bi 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 bi. Bi mondo mi kaw. O, erokamano kamere gotieko. Atieko gi jokadem kakwayo ni kaber to wuonene mane ni ka wuone nyako kumoting'o aneno nyawanda sudre sudre machiegni mondo ukaw gini unjak piyo piyo utieki. Biuru ane jayalo chunguru chunguru achunga jakwath ubi ka piyo piyo mago wuone nyako ka gisebiro ka to gimosou to wan gi to watieko to wadwoko program kamachielo. Amosou ni kwe uru jo-Kristo. An gi nying iluonga ni Michael Opiyo. Achieng' no en nyathi omera. Kendo wawito nyako ma, ma muhimu sana. Lakini gima dang' awach mang'eny ahinya onge. Anyalo mana weyou gi mago kende. Ero amosou ni oimore uru. Achieng' nende tama timo nikech adier adier onego itim ne en ng'ama ituoyo nikech nyalo pimo achiel ariyo adek moko. Achieng' odok korka nyara iluonga ni Joseph Aunda Ariya, jakadem odak Ageng'a. Ne jo-Kristo kweuru. An wuon Achieng' iluonga ni Ochieng' Mathayo. Ne kanisa Waloma gi Kadem. Amoso ni Nyasaye opake. Nyathi machieng' ni en nyathina. To achieng' ni nohero ji. Emomiyo oganda ni obiro machalo kama moa Kadem. Tho osenego Achieng'. Kata iwach mane, kata itim mane, onge kaka ang' watim. Achieng' osetho, walamu ne jogo modong' ne nyathine. An Nyawanda Dominic, ajakadem, Achieng' en nyara. Erokamano. Gi nyinga an Sila Kach. Achieng' mitajo kani, mano nyara ma ka wuon gi osetho, tabedo wuon dalano magero dalano. Nakwayo ka dipo jogo manokonya biro ywago Achieng' moko wuok e Kowiso to wuok kama antie. Ka untie, chung ufwaye kama untie. Erokamano. Achieng' nakawone kinde mar, mar biro ywago. Kendo litna, kech nyathi ma nyado, Nyodongo ira ka tin nyaka opong' motemo tedo kaka ne waseyudono.